hospital to eri kan wacho universal health care. Ingine sani ka wale wacho universal health care nyalo pogruok. Nimar ke wacho universal health care jakibed gi jothieth. Makoro nyisni ka counties bo kaw tijgi malong'o moketo ni nitiere yedhe osiptande kacha to yot mar thieth bedo mayot kabisa. Koro sani king'iyo shida nitiere mana counties. Nimar wanyalo bedo gi minister ma sani en Duale ka ma Duale gik moko timre, lakini ka counties okotimo gik moko kadwarore to pod shida bedo abeda nikech sama wuoyo ni wan gi ng'anyo Kiambu, wan gi ng'anyo Kwale, wapango ng'anyo e county ma Nakuru, wapango ng'anyo e county ma Gijomage gi county governors ni mar gik moko ok timre. Iyo ni osiptende mantie counties gi onge yedhe. To sani naneno ka jatend migawo mar omenda John Mbadi nosewacho ni nosechiwo omenda ne counties. Koro nyiso no winjo bed ni gin bende gi ywa soksi malo. Pok giwayo, owinjo gi ywa kil pok giwayo, to pok bedo gi winjo. Kaka Kiambu, ndalo 40 sani. Mwiso ni ndalo 40 gi doctors ni gik mani gi winjo higa mokalo pok otim. Mane gatimore Kwale be. Koro thothne yudo ka kodhi ng'anyo, ok wang'anyo nikech wadahero ng'anyo, kichbende yeno sani. Wang'anyo nikech ng'at mokete office cha okia tije. Tingine sama yiero ng'ato kaka governor karo bedo appointed kaka minister, en politician, en gi dhok mar wuoyo, en gi dhok mar gik mowacho gokia. Koro thothne gigi gitim kaka dwarore, omiyo gik moko bedo marach. Biparo no kang' ma kama winjo bed ni counties koro ng'iyo ondao ma sirikal mamalo